Ero kama na nyasharo na chel kachiel kwa woke kardak ma obonga kuma bende kaka isenge ko kanyo matini ngima kata ochumi mar Kenya en gino mabende osebedo kokorore kendo jiore inya ne ngima kata oganda jo Kenya duto ka bende kaka isewacho ni kwota ariyo mar igani endi wayudo ni GDP mar Kenya oidho malo gi atamalo 5 wan gi jopiny kendi mondo ginyiswa ni kama notimore gi thuolo ni endi to wan gi kwota 4 gineno ni ochumi ma pacho kaendi Ochomo Kanye to bende singo mane jatend piny Kenya William Ruto osingo kano loso ni tok dweche 3 ngima moridore bro dok piny begino obro nyalore kaka atamalo semedore e GDP mar Kenya e kwota ariyo ni to wadong mana gi kwota 2 kende to igarumo machiegni kun mogajwa mondo mikoro gi thuolo ni endi iwinj pat jopiny achiel kachiel kowuok kuomgi mondo miginyiswa ni to giwinjo nade to chumi gi paro ni Ochomo Kanye machiegni kachako kodi king'iyo kamera ang ni chag gi nyingi mondo mi apachi kod rekod twak ma wabago do chieng' makawuono ani luonga ni Jofri Ogema uchumi mar Kenya jatend piny ma iluongo ni Ruto oyudo karach koro oyudo ka pesa honge koro otemo matek mondo mi otimre nade otemo matek mondo mi uchumi duog piny otemo matek mondo uchumi omed dwoko piny koro wawene uru thuolo nikech nowacho ni dweche 3 koko tieko dwe mokwongo koro dweche 2 modongo we mondo wamiye thuolo mondo wane anenia odhi temo mondo walamne mondo otem chop mondo uchumi dwok piny mogo bichero kamano machiegni okay ani luonga ni Peter Tieno kawuok Obonga Junction ka uchumi masane waneno adieri otek sikari kende sani kidhi nyiewo 200 gimora moro idho nokonu adiere siasa ne dhi duokno uchumi chien wan pok waneno uchumi modok chien kar mondo oduoke to imede ka sani fuelo semedore gata malo moko mamalo kendo kare ere kuma uchumi orie kodwa jotendwa ne kaka konyowa wan matek kabisa diri sani kata wawach ni kata nyithindwa masani madwa nyombo onge kaka di nyombi in gi dhako samoro nyithindu moko no weigo ikonyo uchumi to tek udwano akonyre nango mane kwayo mara ero kamano machiegni king'iyo kamera chako gi nyingi wawa matri an Pastor Moses Juma agoero kamano ne Ramogi en adiera ni uchumi ma Kenya oidho kendo wageno ni president marwa mane oyier masani tiyo buro chopo singo mane singo ne jo Kenya no wacho ni bottom up tinde ne jo mani piny uburu tingo malo nuwoyo jo mama mbobga jo boda boda kod jo biashara wageno ni mondo migigo otimgi uchumi masani omiyo wan kata mana jo kwath ji ok bi kanisa to kata kubiro tido ka sadaka betin tiende ni uchumi omono kata ji golo sadaka nyaka bire kanisa koro gimedo nyaka tich Jumapil mondo mi gine kaka ngima ginyalo dhi mbele miyo wakwayo president marwa mondo obi mondo timnwa kaka no singo Nyasaye ogwedhu ero kama na enya machiegni kacha opanga ai logano paga Charles uchumi makali machana idho poko idho pesa treasury Ruto tamne golo pesa an gumya chono uchumi poko idho wadwan fuelo chop nyaka $500 nikech wane mana wako kura wadwan mondo skunde nyanjo kata Mogi wacho ni skunde mokiloro chiembo chako neno ka skunde loro Nyanza kaya ka obro geno uchumi idho goro idh kata $500 uchumi kaya poko idho Mimi kwa majina naitwa Jackie. Uchumi ya Kenya imepanda sana. Hata unga iko bei ya juu sana. Shilingi 200 unga kilo 2. Kilo moja shilingi 100. Uchumi imepanda sana mpaka hata wamama wenye tuko single parents watoto wanalala na njaa. Tunaomba Mungu, tunaomba huyu president asala afikirie unga, ashukishe unga chini. Ashukishe bei ya unga chini watoto wakule.
Naomba tu asala president afikirie watu wenye wako chini. Tunaumia sana, vitu zimepanda sana, uchumi uko juu sana. Thank you Machegni. Aniluonga ni Floiso wano adake yobunga. Wawinjo matek ahinya. Atingo mna niang ni kadhi town adhi uso adhi ono. To tek koda nikech adhi manyo mogo be tek mogo 200, sukari 200, ma kibrit sani siling 2, kibrit 2 sani siling 10. Koro litna ka ochumi ng'eny nikech nyithindo be an gi sikul onego be na chulo pesa. Sani oseriemb gi gine dot. Koro sani adhi manyo negi pesa madhi manyo no be otek koda. Koro ing'eni an be akwayo mana jatendwa man waseyiero nobed marwa ni mondo mi okonywa kaka wan jomwa uso, mondo mi wan bende wayudie gimoro mwanyalo konyogo nyithindo wanya chulo go. An adak kar kenda, adak gi nyithindo 2, chuora na weny. Koro temu konya wan be wan jomwa uso niang', wan daswekra be wantiere. Erokamano. Wawuo gi nyinga en iluonga ni Kizito. Mano iluonga ni Kizito. Gima timore gi sani en adier ni sirikal manyodonjo manyien nyoyudo ka ekonomi oidho, but so far waseneno chenro kata mikakati magiketo mar temo duoko uchumi marwa piny. Wan gadier ni kiny onyiswa ni kiny Friday fuel biro duoknwa piny. Taparo ni fuel koseduoknwa piny to mane kuma maisha biro chako dok piny. So watemo kwayo sirikal mar aslas mana kaka ne giwacho cha ni sirikal ni obed mar aslas mondo joma ni piny wayud gik ma affordable. Sana wadich gi basic commodities makadang giduokne mama mboga bech oduma piny, bech mo, bech sukari, wadhi mor. Mana kaka ne giwacho kendo wachako kwayo ni asla funds cha mondo gikelnwa piny kae. Wa support mikakati kata chenro maker marwa Ruto seketo. Erokamano ahinya Machiegni. Okay, thank you very much. My name is Wycliffe. Mimi ni mkaaji wa hapa Ubunga. Mimi nawakilisha vijana. Saizi ukiangalia generally tunavolia uchumi iko mbaya kwa sababu ukiangalia bei ya bidhaa ile muhimu kama mahindi, vyakula vyote vimepanda. So kile tunaomba, kwa sababu tukiangalia maisha si wote wanaweza kupata kazi, lakini kwa nafasi ya vijana, kwa sababu lazima wahakikishe labda wanaishi maisha ambao labda hawezi anza kufanya vitu ambao haviwafurahishi. So kwa hivyo mimi ningependa kuomba serikali, kwa sababu najua rais hivyo juzi tumeona ukishukisha mbolea, na sisi wakaji wa town especially hapa Ubunga labda wengi hawafanyi ukulima. So ile ungejaribu kuangalia kama inawezekana at least maisha, gharama ya maisha inaposhuka hata tunapata ile nafasi ya kusave. Ndiposa hata wale wamama unasikia wakilalamika about watoto wao kuwa wamerudishwa shuleni. So mzazi anafikiria kulipa school fees na pia kununua chakula. So kuna ile ana prioritize. So sisi tunaamini ya kwamba serikali ambapo ulisema ni ya hasla, tumekubalia. Sasa hivi sasa tupigi siasa, ila tunakubalia ya kwamba ufanye kazi bila mapendeleo, na gharama ya maisha tafadhali uhakikishe unarudisha ili maisha ya mwananchi wa Kenya iweze kufika mahali na sahihi. Okay, ginyinga ilungan Paul Kristo Chanda. Mokwongo adwa go chiwo puoch gi pak ni Radio Ramogi. Adwa chiwo puoch gi pak ni Radio Ramogi TV ma dhi kamora mora nyaka mashinani to see ni opinions igolo nyaka grassroots. Second to that, an gi contrary opinion kalure gi gima owadwa Kizito owacho. Yes, mane gima adwa wacho. Opinion man go en ni uchumi medo idho. Uchumi medo idho kuma nyocha owe gi Ker Uhuru Kenyatta kachiel gi Raila Odinga. Sani yudon gini omedo idho like 18% just 1 month down the line. Ker kachiel gi joge kelo mena propaganda. Sani siasa oserumo. Gichung' malo kendo giwuog oko mondo gikony jo Kenya. Kane gi campaign ne giwacho maber niya, gidwan mama mboga, mtu wa boda boda ainuke owuog piny kabiro malo. To sani waneno ka jok man malo ka
manyocho sikwalo pesa ka joka ema pod dhi medo dhi malo to joma mboga gi watu wa boda boda pod dong piny kar kae wan gi jok moko piny kama onego bed ni wainua koro an akwayo ni ker kachiel gi timne sirikal matiyo sanie oti ni jo Kenya giwere gi wach siasa noserumo wach amedo jiwo Raila Odinga noketnwa sirikal ni tesrei kaka naneno kosechako cha aka at least gik moko nyalo duogo piny aka at least nyalo consider wa kaka wan joma ni piny mar biashara gi ni piny mana kamano nyakon magajwa ngi tholo ni mago moko kuom paro mabende wuok kuom jodak ma Obunga e kaunti ma Kisumu ka ni ka bende gimedo golo pachgi kotenore kod yo ma Ochumi kata kaka ngima medo dhi kaw kamano ngi tholo ni endi aduoke e studio mondo mi imed dhi kata nyime kod winjo twak wa bende wabago kadhi wuok kuom welo mpogore mabende rito golo paro kendo puonj